Machiegni kendo nya Ramogi jwang joriemb apiko matingo jowuoth kata boda boda koro ibiro chuogne gi chenro mag yudo apiko matiyo kod teko stima. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowacho ni ka chop dwe mar 9 higani, piny owacho biro chiwo hola ne jo apiko mondo ging'iew apiko matiyo kod teko stima kaka yo mar kelo negi fuong'ruok kod pek mar nengo modhi mag nyamburko mosebet kaidho. Kata kamano jo apiko mapatho ka to nigi paro mane ewi chenro no. Wayudo report ni ker dwa ni mondo launch nwa pikipiki matiyo kod Sitima. Mokuongo charging points pok waneno koket machiegni. Stima beche pok odok piny. Wan kod jowa man kod pikipiki ni. Manyo kokao loan pok otieko pok opuchuro loan. Idwaro wacho ne ng'ato ni kosetieko loan mane okawo ni ochako kawo loan machielo kendo. Wan paro no kamodhi konyo wago ok wane kata dichiel. Pache no en paro marach. Onego be nong'iyo kaka maisha mar piny mokuongo kaka mag chiemo dhi mbele dhi piny komondi. Kosedok piny kokong'inwa gik owe wacho gini to gini okotimo wacho mato ma okotimo. En ng'at moro ochanganyikiwa. President wani en ng'at moro mochanganyikiwa ma wakia kaka watim wan. Promises mano owacho mokuongo onego kel into consideration mokuongo korka okelnwa weche manyalo miyowa onego kel nwa pikipiki to wachulo kiwango moro mapiny loan moro mapiny kiwango moro mapiny ong'i kaka onyalo konyo jopiny wach apiko ok nyal tiko kone ja apiko fuel chien mondo ja apiko oring ga apiko gi ang'o miyo badore wach fuel odwa keto ji gi wach apiko mag stima okony jo Kenya tumetenga baul godo kaluo kucho stima onge adhi kata mana cho miuru bei akwom beti nadi oro kaka stima dhi timo pikipiki no i gari kana chaka duoke. Moko to ne wacho ni jaduong' odok dala gi duoko gi wilbaro ni giketo kijana. Sani kijana nyiedho vijende inyiedhi kamoro amora. Inyiedhi e chiro, inyiedhi e bank, kamoro amora ma intie inyiedhie. Yes, sani pod gino bedo kaka obeda warang mana kaka wach maendeleo kaka kech manego dhano magi manego beni orango gi maisha ma kaka ngima nego beni doge yo moro mapiny yo makare mondo jopiny oyud gima no gidwaro gik mano gisingo no. I don't support it. Nikech mano is not the way kaka uchumi nyalo duok piny. Uchumi kidwoko piny taxes midwa imposed on people gi magi ma werigo uchumi bro ber. Kimastima no dwa to pele bedo go kode. Wanjo pe nyaka samarach sa deka ngwen pod batteries no dok chien bwana wadhi sembo kode bwana koro kar kanyo pod ok wang'e adier mare ko nwak achiel samples ya ka mondo wane kwano to wagombo nyie ka